Romo mokwongo mar riwruok mar Governors kod jochiw thieth e bwo riwruok mar Clinical Officers ok onyago lemo bang' Governors chung' tenge kod thoth dwaro mar jochiw thiethgo. Riwruok mar Governors okone wach ma mulogi en mar ogirimiti meg 2017 ma gikwayo mondo migi thuolo mar golo paro manyien e ndalo 60. Gino mar riwruok mar kuko koni pod gidhi lalore. Ng'anyo mar riwruogno pod dhi nyime nyaka chieng' tich ang'wen ma gibiro bago e romo machielo kod riwruok mar Governors ka kiny to giromo kod migawo mar thieth. Ng'anyo mar Clinical Officers ni odiechienge mar 44 kawuono. Collective bargaining agreement is not on the table because it does not exist. Recognition agreement is there. We recognize you, and that's why we are seated here. And we hope that now we can be able to set the parameters or which path do we have to walk. Wamesema kwamba masuala ya wale ambao wameajiriwa na UHC wao si wahusika kwa sababu wao waliajiriwa na serikali kuu. Na sisi tumekataa, tumepinga kwa sababu wanafanya kazi katika gatuzi. Ni moja. Licha ya kwamba wanalipwa na serikali kuu, kwamba kweli hapa kuna ushirikiano kati ya serikali kuu na serikali ndogo. Wale wahudumu wa afya ambao wako kwa zile kandarasi za Universal Healthcare Contract, tunajua ya kwamba kuna zile ambazo zinaisha mwisho wa mwezi huu, mwezi wa 5. Na kesho tutakuwa tunakutana na wale wa Ministry of Health ndio tuweze kujadiliana kwa mambo haya, kwa sababu pia pale tunaweza kuongelea ule mkataba wa kurudi kazini.